Ata a process ni kopo ni weyo party manon nominati ngeche ni nga ideology machielo menyalo gero go Kenya then kara dogur mondo jo uwinjre go jopiny mondo jopiny bendo puonj the government of the day ne koro gidwaro an alternative position buno duogu bujoka noriemb bugi dok back for by elections ma by election no wito jomoko oko jomoko no duogo iwinja and that is a progression of politics. Any ODM wacho no ubiro go paro manyo waongo go koro un gi mutim kopo no kunya duogo explain wagi momiyo ne udhi kapok decide kaka chama to kara un nyaka wuog woko but you see pod nitie yo maginyalo convince go the party kane gin joma joining in the journey ginyalo convince the party na want to never be on 1, 2, 3 reason. Koro nyo decide kama to put an review madwan mondo loss as a political party. Podi nya winjigi. Inya winjigi. O depend again go joma riek manade mondo. Court is not an issue. Court ok nyal solve gik ODM. Koro sani ka kama gintiere sani. Yes. Okenge mage modong negi. Podi ginyalo ndiko barua na the party to review. There is a second opinion which is allowed in law. Kagin joma ok breathe fire. To yo magi breathe ya fire ni, gi breathe ga fire. To process manokelo gibesi jamo can be questionable. What of can team mitigation mane members mokondeko kakane oyergi but because of time the party no megi nomination nikech party ne kodwa donjo in a lot of wars kaka ja game no kalo through a lot of rigorous process constituency ma game so gik belago okonego jidonje gima nyako winjire ko yieri bibedo a honorable member of a political party please try and work within the code of ethics. Ngejo gisign a code of ethics. ODM no rok nitimo gimane gitimo. ODM to nkare that is one process to create discipline. Ingeni gimaji jo siasa ma Kenya sani wigi will go. We can miss presidency. But pod wanyalo participate in parliament. In a good way mwanyalo konyo go jopiny. Ngeche ni kan motion ma government okelo marach to because of numbers pod wanyalo bedo gan area mwa bedo consensus. If not wadhi to vote gino down because the future is important for everybody. Ka jood bura giorem ndiko ne ODM to the Doho. Gidhi bedo ni gin jok ma osejok kendo nigi geno kuom duond bura. Yes. Nikech ka gidhi Doho to ngeche ni gidwaga challenge ODM on a law moro ma giparoga. But gima nyaka ginge Constitution cannot manage a political party. Aye, magparo